pamba mamulwanda mayudore ka chung'ol bura mafunyula e kaunti mabusia oyaw kendo bang' lore kuom higni buora. Maeri en bang' sirikal mamalo keto tenge omenda maromo siling milion 100 mar bero pur mar pamba e kaunti no kod aluora mare kendo medo yuto ne jopur. Jata chenro e duol mochung' ne pur kod chiemo pacho ka Bruno Linyiru oyango ni sirikal okawo okang' mar keto mwandu e pur e pamba kaluwore kod ber ma pamba kelo. Bende okwayo jopur mondo dikre e riwruoge mag saga mondo gimed yuto e kinde ma giuso pamba. Jata tije mochung' ne duol mayango chal mar chiemo e pachoka Bruno Linyiru olero ni pamba nigi duoko makare. Cotton seed milling machine, and it is with pleasure to declare that the Luanda cottage labor equipment officially commissioned and launched and handed over to the officials of this honorable cooperative. Tunashirikiana tukiwa na wakulima na mashirika SACCOS kwamba wanaweza kupata ile zao linakuja direct kutumia hizo SACCOS, because SACCOS are helping us in marketing, in collection, so that we do not have to rely on another middle person, another broker who again is going to have an additional charge on this. Wapanzi wa pamba, wakulima wa pamba, for some strange reason hapa Busia na hapa Samia ni wazee. I don't know whether it's a unique problem. Our vijana, our youths, hawataki kuingia mambo ya ukulima wa pamba. Msikae kando, msikatae kufanya mambo ya kulima, mkaachia wazee ndio watakula pesa ya hiyo pamba.